E gwenge ma Kaluo bende nitiere andika moro machiel kachiel kata gimoro moselosi miwacho ni ma koro biro konyo piny owacho mag counties magwa ahinya ma Kaluo ma koro gite ang'wen gintiere kendo gigo tong' gi namni en bathgi mar neno ni tudruok makare obedo kata ojiwo dongruok mag oganda kokalo yore mag nam ma bende koro ger port kata dho wath ma meli goe Kisumo. Bende nitiere andika moro ma biro kelo yot e timo weche mowacho mag ohala gi koso jopiny wewe ni wabiro kwangi yie wabiro chuo ngai kuwuok Kiwa kata Remba nyaka Kisumo ka wating'o kata mana bel mawuok Suba ka watero Kisumo ne ka waketi yie. Bentie andika moro mabiro konyo yote kelo yote tayo chenro gi kod piny owacho mag counties. Owadwa dang' anyisi ni nitiere chenro mathoth makata ka dang' wachak kwanogi dang' ok watieki. To nikech mokwongo nasewachoga ndalo mokalo ni gweng'wa kocha piny onagi gi kuonde moluoro piny onagi nitiere raw materials mang'eny. Nitiere kata kidhi ma Oricho kacha gweng' Oricho midhi nyaka Nandi malo nyaka kuonde ka duto kacha dong' nitie chai. Piny Kisii ka dong' nitie chai nyaka Kofi gini. Ng'amo koni ni ok wanyal bedo kata mana gi processing factories kata ma kuonde moko machiegni kodwa go. Mano ka kwano ni kata mana gik ma oko kende. To king'iyo kuma dieri kata sani nitie jok ma omo raw materials e pinje moko ma oko machalo kata Tanzania, moko ome kata Zambia, moko ome nyaka Malawi, nitie jok ma omo Rwanda, Burundi, DRC, kuonde go duto, Uganda. Wanyalo omo gigo watiyo gi mipango moseketi manyien mondo wabed kata gi industries kuonde mopogore opogore makoro kelo tije bedo mang'eny. King'iyo kata rech mwaluwo cha omena makoluto ineno joma kawe ringo kode speed. Ibano omena no gikowe nikech omena no osiepgi gihero sana koso omena no nitie jok madwaro omena no kama chielo. Omena no itiyo godo loso chicken feeds, itiyo kode loso dairy feeds, itiyo kode e yore mang'eny. To wane ma wan gomena, wane ma wan gi kuonde mirege bando kata kocha bende wan gi kuonde wapidhe ang'owa sunflower. Ma sunflower seed cake seche mose gol mocha seed cake modong' cha macha ing'eni en raw material mar loso chiemb rech gi chiemb chicken feed gi chiemb animal feed. Cotton kwa duogo cotton bende cha kodong' cake ne cha kose gol mo gimodong' cha en bende en ingredient miloso go gik mang'eny go. Kichaki duoge bando mineno mwa puro mang'eny bing'ere puro bando mang'eny gweng' kocha kabisa kata kapok abire ni ang'e ang'o miyo kech ka pod onge mogo sani nikech seche mose pure mpango malong'o midwa tigo gini onge. In iseneno masin marego mogo mal nyalo loso kaka mar jogo e gweng' kocha iseneno? Aneno mana mipamo kore donge to kwa kelo mag teknolojia mabeyo gi makoro nyalo miyo bedo koro warego mogo kocha koro kata mogo ni idwa luonge manene Suba flowers kata idwa luonge ni Migori flowers, idwa luonge ni Homa Bay flour mill, kata idwa luonge ni Siaya flour mill, kata mana ang'owa Bondo flour mill, kata mana Ahero flour mill. Rice bende wan go rice bran itiyo godo bende e loso gik mang'eny factories agro processing. Seche ma wapuro maber to chwakwa gi inputs mane osewach ni ei manifesto ni inputs nitiere obed gik machalo fertilizer, agrochemicals, obed gik machalo ang'owa farm machinery mago ibro dwar mondo bede mathoth mondo kony ji tich. To seche ma magi odhi mbele ma ji ogolo cham maber gik mopur mang'eny to nyaka koro watim agro processing ok dira e chiro nikech kidire adira jomoko be kawe chako tere masin moro machielo kumoro nono. Ato koro wan wawuoro ni gigi dhi adhiya to kwangi kata kama gidhiye. Koro nyaka wachak ng'ire wawegi e iye ka ni to kare gigi dong' wanyalo timo to nikech gitimore elsewhere to nitiere raw materials ma bende wuok oko kuonde mamoko bende wanyalo duogo medo ka kaka nasekwano gi cha.